Miche mag jowuoth ne okwamo e apaya maduong' mowuok Nairobi kocha Mombasa kaluwore gi masira mar apaya manotimore olalo ma Ntumoto e otieno mane piny orugo kawuono. Derepe kaachiel kod jowuoth ma koni chenrogi ne orochore bang' kwamo e thuolo ma seche 12. Koro ywak ne piny owacho mondo omed yaro apayano mar gawo masiche maket kod mano e kinde mabiro. Joja koni gi ler kowuok Mombasa. Chenro mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok e apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Mombasa e alwora Masimba kaluwore gi dhungruok mapek mag gache bang' masira mar apaya. E masirano mane otimore e olalo ma Ntumoto e kar saa 5 motieno mane piny rugodo kawuono ni, ng'at achiel ne owito ngimane ka ji mamoko 3 to ne yudo hinyruok bang' trela 3 tuomore e wi olalo no. Kufika hapa nilifika saa 6 nikapata ajali kwa njia, ikawa tuwezi tukapita, gari 4 zikiwa zimegongana. Shida ilikuwa ni chakula, maji, hakuna watu, lakini maaskari walikuwa, ili hali hata kujaribu kufungua hiyo jamu haingewezekana. Umeoverlap barabara, wanafunga line 3 na upande yule mwingine line 3. Kae derepe kaachiel kod jowuoth ne olero midhieche manege kale kaluwore gi dhungruok ma kamano. Natoka Olunguruoni huko Kericho naenda Mombasa, so ningeomba polisi wakuja watufungulie. Hao watu wote wamekesha hapa, kuna wenye wamelala hapa na bado safari bado ni mrefu. Juu ukiangalia hizi ni maroli ziko hapa zote zinapeleka mzigo na Mombasa na kuna zingine zinapeleka Nairobi. So tunaomba serikali tafadhali, kama mnaweza sikia kilio yetu kama watu wa Mombasa Road wenye wanatumia Mombasa Road waweze kutengenezea barabara 2. Nimeingia hapa saa 6 usiku mpaka sasa niko hapa. Gidwani piny owacho mondo oket chenro mar medo yaro apaya no mar duoko chien dhungruok matimore kinde ka kinde, gino mabende gikoni rocho chenro mag ohelni mathoth. Wengine wako na vitu perishable. Sasa utaona watu wataenda hasara, watapata hasara kwa sababu vitu yao inafaa wafike sokoni kwa mapema. Serikali yetu tunaweza iomba ikiwezekana wapanue hii barabara, sababu ni barabara busy sana na ina watu wengi na ina connect nchi nyingi sana. At least wafikirie kuhusu hii barabara, sababu imekuwa nyembamba, imekuwa busy, at least ipanuliwe. Kwa hii barabara, Bwana Ruto, tufanyie mpango hii barabara. Mambo na nyumba bro, mambo na nyumba, tutaka barabara. Mambo na nyumba bro, kisha tutake nyumba, tutaka barabara. Barabara bro ni ndogo hii rais. E kind ji 3 mane ohinyore, ng'at achiel kuomgi ema ne yudo hinyruok marach, kama moko 2 go bende dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Kilome. So we rushed with the ambulances and we rescued the patients. They were 3 in number. One was critically injured because he sustained some fractures. The other one sustained fracture of the humerus, and another one had just chest injuries. We managed the patients, hospitalized patients, and now we admitted them and they are stable. They're in a stable condition, and we are planning for operations very early in the morning. Ringre jago mane owito ngimane ne ochwale kar kano ringre kar thieth ma Makindu, ka obila bende pod dhi nyime kod timo nonro ewi masira no. George Aoko, Ramogi TV.